Ramogi TV, Nairobi. Kaluwore koda tho mar cages mane oweyo jopith mathoth kod lal mar arieya dweche 4 mokalo, migawo mochung' ne pith rech nogolo ripot ewi gigo mabende nokelo thogi, kaachiel kuomgi en yore mabende ok owinjore mane jopith moko gero godo cages gi e nam. Gino mabende nomiyo ojiwgi mondo gisudgi ei dier nam. Ripot makamano bende nogolo dho wath ma Ogale kaunti ma Kisumu kaka mano manoyudo asara maduong' moloyo kipimo gi dho wedhe mamoko. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo dho wadhno ero kendo miwa ler mathoth ewi kaka weche ohala kod lupo chalo nyaka gie sani. Dwe mar 10 higa mokalo, kane otelnegi kod Julius Adondo, kamano e kaka jopith rech e dho wath ma Ogal ne buonjo kakayo luchgi bang' tich matek. Nokalo mana jumbe 2 kende, to jopith buonjogi nolokore ywak gi muodo lak bang' tho mapoya monjo rech duto e cages 64. Gino mane okelo negi asara ma wiyo yugno gi atamalo 85. Kawuono en dweche 4 nyaka ne jopith rech go rad kod masira mar tho rech. Gilero kaka yuto margi kod ohandgi oduono kendo gidoke lum. Kaka an nawito cages mok tine 20 gi wiye mar rech notho e iye te. Asebedo gi chandruok maduong' ahinya nikech nakawo mwanduna te ma invest kata dump e cage pith mar rech. Nagero structure moro mar debe kaparo ni abiro yudo pesa mondo ager go permanent mondo adage kaka joma moko ben dak. Permanent na nochung' ok onyadhi mbele. Structure chama pod antie, tuoche bende koro mako na nyithinde plus an. Wasebedo gi chandruok kabisa nikech koro konyo yudo rech malong'o ma wadhi godo e chiro. Koro chuno ma wadok e kilowa machon mar yedhi matindo to ok ginyal kelo rech mang'eny kaka ne gikelo e kinde cha. Makata sani onge rech minyalo usi Ogal Beach sani. Achiedh nade magin godo no osemiyo johala moko odaro dhi e dho wedhe mamoko kendo weg dak mag rech kata Lipot bende oloro nikech ohala mar dho wadhno olwar piny. Koro gie sechegi kata wan johala wan gi tabu. Rech tin ok onyudo rech moromowa kata ma wa supply kude ma nego beni watere. Koro kata johala moko bende koro wuok gidhi e beaches mamoko mondo mi giyud rech mang'eny maginyalo wuotho godo e chiro. Ohala ni nyen ji nyokonyo ji kendo nyokonyo jok motin ne chigni 1 million. Nitie jomoko manoseyawo depots magi. Kendo depots gogo sama oweko ni olor. Johala matindo maga swekra bende ne kawo rech to dhi uso. Koro sani ogi wa rech kendo gimoko gi nyithindo e dhoudi kaka gidato nyithindo school bende onge. Jopith go lero ni kata obedo ni Lipot nojiwo mondo gichor cages gi e dier nam Lolwe, geno to pod gionge godo. Nang'o? Nikech nam Lolwe en achiel to Lipot mane ogol kod jatatije e kambi mar KM Free Christopher Aura ne loro ni midhiero no ikelo kod lokruok e bwo lwasi mar pi nam Lolwe ma idendo gi dho ngere ni aquatic climate change. Wachoro gi malo kiwacho ni pi mamalo cha en beto ler. To bat gi e sechegi be iwacho ni pi mamalo no chal ka gima pigni biro chopo kucho. Koro en mna gima en bati nasibu. Koro en biashara mar farming mobiro kibati nasibu kendo gima koro wan godo gi geno. To kata kapo nwa move to the deeper waters, isn't the water pod buro mana riwore ariwa pod wadhi bedo gi losses kucho koso watim nang'o. Koro ne waparo kaka jopur kaka jopith mag rech ka ni mondo walosa cooperative society mondo wa ensure through cooperative society because insurance kaka an individual ok yot ahinya. Kama e bende e kaka ne giloso ewi kony mane ten kaunti ma Kisumu osingo mar chwalo negi e twak mane gigolo kotelnegi kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kotenore kod lal mane giyudo mar tho rech. Wasama na winjo ka giwacho ni gibiro konyowa to pok wayudo kony moro amora. Gavana onego bed ni biro kae chieng' mane onego bed nobire nokelnwa report ni ok onyal biro. Chakre chieng'no pok wachak wawinjo kendo kata konyalo biro mondo ne loss mana jopur mar rech oyudo Ogal Beach kae. Ne giwachonwa ni gidhi loso report. Report no nche waneno kogole kendo report nche wakayo kamano. Kuom mano tok report no onge gimoro amora waseyudo
Cages gi gina kama, gina kai, jomoko ma Nyasaye osegudho lwetgi, osechako daro cages katero kuma koro winjore makonego gibede. Otenore kod kamiti mane ochuogi kod migawo mar pith, pur kod lupo mar timo nonro ewi kaka inyal keto kenge mar konyo weche pith kod pur chop giko higani. Magi moko kuom kwayo mane gipedho e nyim migawo no. Konyalo bedo in a position mondo omi farmers mancha no lose some form of assistance, whether it is fingerlings or a little money to be able to start mondo wachak tijwani kendo, the better. Pi ne wakwayo sirikal ni mondo ocheknwa mondo ngi mondo ginyiswa ni exactly what is it. Gikonywa kata kiketo cage motho koro kaka inyalo chaki chung malo onge. Komiti mana giyiero cha orure mapiyo mondo gibi gikonywa mondo wang'iyane ni ngima chalo nade. Report mane ogol kod migawo mar pur kod pith kotenore kod tho mar rech e cages e dhowedhe mopogore opogore noyango dhowadhni ma ogal kaka mano manoyudo asara maduong' mokalo maromo $340,000. Jopith rechgi koro nigi geno ni sirikal bro winjo ywak magimedo chwalo kendo chopo singo margi e jologi mondo giduok lal mane tho rech okelo negi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dhowath ma ogal, kar chung' od bura ma Kisumu West, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent kuom lipot machalo koda mano ywak ma jopith go mabende noyudo lal kaluwore koda